Raila nyocha osewacho ni ok chan tero mama machuore pok otho. So kata ka ng'ato tuo to dong wapenji ni treva matuo ni kotho ng'adhi kaw okaw to kochopo sano ing'e ni nyocha kiwacho kata dwe achiel mokadho ing'e ni wach mar ng'ama dhi bet kom mar party ng'ama dhi bet deputy leader ing'e ni nyocha onge to sana ka koro osebiro ni dong ineno ka ji osewuok mang'eny. Jakom nyocha nosewacho ni Addis Ababa ok bor, nyaka odhi kuro manwang' kaka chike ma kuro chalo, konyalo kata onyalo bet e party kata onyalo konyo party to then ibi ne ng'ama bi keti. Ok dong ichak wacho ka ng'ato pod nie kom ni ng'ane ni emwaneno ji to nyalo go mbaka ok otamgi, lakini ok en gimunya bet ke bura mar ODM noyaro buch ODM noyalo ni koro ka jakom odhi to ng'ama biro bet ji nyalo bet gi paro no mos to kinyal bet gi mikete agenda nikech kiwacho kamano mung'ado ni en ng'ane ing'e ni gadiera usegolo jatelo no kama entie useketo ng'ato. Yes. To un kaka koro jo party isebede siasa higni mang'eny. King'iyo gini higa mar 2027 ODM dhi tiyo gi UDA